Nyakwaram gajuango kiny makawuono chenro mar poko pogore akelo ni kantiere gwenge gi mag Kianda e kar chungo od bura ma Kibra e county mano ma Nairobi. Pok mabende daro kelo nyakwaram gajuang kineno jot makama ong'ere kaka The Art Garage. Ntiere rawera mabedo bedo ka loso gik mong'ere gi dho ngere kaka futuristics magi kido mopogore opogore mago mag lewni mabende itiyo godo e sinema mong'ere kaka Apocalypse. Mago gin sinema nyakwaram gajuang mabende thothne ojanyisi e pinje maoko. Nyinge Pius abiro bedo kalromo kode mar mondo mi onyiswa kit pok mabende entiere godo. Omiarwa ki bedo kodwa nyaka giko mar chenro makama mitayo kod an Sharon Ong'ao machiegni. Nyakwaram gajuang gisana sebedo piny mar bilo wach gi jal mosebedo kaloso lewni kido mabende asenyisi kanyo motelo. Arwaki ni machiegni ma chenro mar poko pogore ne nyakwaram gajuang nyalo nyiso gi nyingi to jakanye. An iluonga ni Puris Ajo Genya, and designer, fashionist. Dak Kibira for the longest time. Puris, pok ma intiere godo dwach nen mane? An gi talanta mang'eny. Atugo football, atimo art, agoro. Apocalypse e talanta ma intiere godo. Samoro ne nyakwaram gajuang maneno wa dani moro ntiere dala kacha mawuoro ni mato kido mano mar law mane. To kilernegi. Apocalypse en fashion mong'ere the other side of America. In Kenya koni okong'ere sana, lakini en futuristic. Nikelo ng'eyo ni ntiere gi pok mar loso kido mag lewni gi karang. Ya fashion ni na ng'eye chon. Kaka natin na kauga gigi, chumegi gi plastic atero e mokore. Ineno, atero pimogi. Kasto moranwang pesa for survival. Koro na decide apart from like tero gigo e mokore, akaugi ket gi ginene ilewni mondo koro gi make change. Apart from atero gi imokore anwang pesa matin, koro anyalo keto gi lewni to make fashion kodgi. Dochni movies misebedo kineno ahinya nyama wuok e pinje maoko emano inspire yi kata no mimi jingo mano mar loso kit lewni makamagi. Inspiration mostly I watch movie, alafu the other one anongo inspiration kuma dake in slum mostly gigi iwito ineno, koro kiwito gi adhi manyo gi kasto I bring them together and then I combine them and then aloso gima ng'ato nyalo rwako. To Puris kanyam na penji nikech kido mag lewni gi to aseneno gi mopogore opogore nyakwaram gajuang bende neno tipo gi. Ng'at nyalo penjo ni lewni makamagi irwako gi kanye? Gigi aloso ni for movie, for photo shoot. Pok ang'eyo chiro maber, lakini ang'eyo ni chiro ntie. Ing'eyo mostly like in Kibira, like fashion ni oka gima common, ineno. Koro kaka na nwang'o chance mar timo Apocalypse in Kibra, like oyao wenge ji mostly. To chiro mar piny Kenya ka chal nade ahinya bende giserwako kido mago mag lewni makamagi? Mostly chiro ntie America kocha, but Kenya koni chiro podi en piny. Ne nyakwaram gajuang ma samoro kiyao TV inyalo mana medo paronegi lewni makamagi ni chako loso karang'o e higa mane? Fashion na achako chon, lakini installation mar Apocalypse achako 2022 before Kibira Fashion Week 2023. Piny Kenya ka pok waneno lewni gi ahinya kata mana kwa ng'iyo movies mago sinema mabende waloso. Thothne gi waneno gi mana e pinje mago mag oko. Samoro lerne nyakwaram gajuang ni lewni makamagi piny Kenya ka kata mana kiloso gi thothne ji ojaneno gigo mane movies mopogore opogore. Ana artist from ndalo mang'eny sana. I used to paint, but now I came to installation. Puris, isebedo kiloso kotenre kod installation. Installation en ang'o? Samoro ne nyakwaram gajuang lerne gi installation. Kocho ni installation gin ang'o to chumbe maneno ka iloso god lewni makamagi golo kanye? Chumbe gi moko anyiewo to
moko akwanyo. Nikech kanyo watiyo gi bolts nyakinyeo, spray nyakinyeo, rangi nyakinyeo, motherboard nyakinyeo, you know. So most of them, like we buy them one year. Yeah, leunigi watuango from the scratch, upcycling. So one year material watuango leuni. After we have tuango leuni, so we install chumbe, plastic and wine. Kaka jal mamna osechako loso lewni gi chakre higa mokalo. Sani wantiere higa mar 2024. Ineno koserwak gi chiro ma pacho koserwako kido mag lewni gi. Fashion ni kaka wachake. Ntie ndalo moro ma videographer moro notimo Mad Max in Kenya koni, in Kibra. But nakau chance ni nikech gini angeo sana, like installation angeo sana, angeo timo installation. So I decide like nataka kufanya hizi stuff so that world mzima na Kenya mzima ginge ntie fashion kaka mae exist. Dweche ni manichako loso lewni makamage. Na nitiere bugo moro mana nitiere. Koso na nitiere need moro makaka ineno ni mar mondo michak loso gi mondo bugo makamano. Ntie distance mana neno. Nkech mostly designer gitunga lewni manormal. Ineno. And tulikuwa na plan like tukuwe na extra creativity. Tumezoea like kushona tu zile nguo normal zenye daily watu wanaweza vaa, but hizi zovaliwa pinje maoko. Koro kaka gigi na decide we are kelgi nkech angi idea mana nuango kaka na watch like movies and kumadake kuma grow up here. Corona decide let me try and bring them in Kenya so that Kenyans can understand and do more creative. Tapin Kenya ka pokarado gi jal maloso kido mago mag lewni mag apocalypse. Akeni ntiere jowete ni masamoro ng'eyo maloso kido mag lewni makamagi? Ang'eyo photographer achiel. Ndalo moro no loso kasto no we loso. Aparo ni ne en gi idea mar loso apocalypse, Mad Max, but mara ni and different. Adwa time like long time so that in Kenya we can have movies, photo shoot of apocalypse. Sani e piny Kenya ka kiloso kido mag lewni gi, target market ni gin jomage. I target godo jomage. Odwa mondo Kenya kae wazoea like lewni gi exist here in Kenya. Nenyi koram ga jong maneno chenro makama, ngato samoro nyalo wani lawni korwako ten moro ma samoro ngato nyalo dhi godo tich, ngato wuotho godo kata mne chuny boma. Nyisige na kama hiye samiro ke lewni makamagi. Lewni gi irwako gi kidwa shoot movie ya kirwako gi. Kidwa go picha irwako gi. Kin gi any occasion of West irwako gi. Bende sibedo kiloso kotendre kod movies mago sinema mopogore. Lewni makamage type of movies mage masamoro itie kodgi. Horror movie, Transformer, action movie, romance movies. Bende wach machielo mabende noka penji en ng'ama nopuonji loso lewni maket kod mage. Ng'ama nopuonji loso lewni ainagi? Idea ni nango. Koro natema. Lakini yo time ya kujaribu nikona naweza ifanya. So nikaendelea kuifanya. Pisi yangu ya kwanza vile nilikuwa naijaribu nikapata kumbe ni possible. And then nikala ideas zingine from internet. Bende puris ma etich kende mitimo koso de bedi ntiere tije moko ma bende itimo nikitnise nyiso ni ntiere gi talanta mopogore. Timo tije mang'eny. Waloso pots, wauso maua, watuang'o, tugo football, wagoro, art. Bende wach machielo en kotendre kod achiedh nade challenges ma bende samoro kadhe kiloso lewni makamage. Lerno moko kuom achiedh nade mikadhe. Nongo waste gi ok yot.
ineno nyaki bed gi pesa yaki nyalo timo apocalypse ke gigi nyaki ngiew koro kionge pesa okinyal timo apocalypse because nyaki ngiew bolt nyaki ngiew ginene spray nyaki have like materials mob sana ndio uweze kufanya hii piece. One day if I consist I can make a installation, but in a period of week achiel twango lao kasto watimo installation of hizo material hizo machuma na plastic. Bende kopogore gi mano lewni makamagi waja negi exhibition akeni piny Kenya ka bende nitiere gallery kata mna exhibition misedhie? Warito exhibition ma bro timre December, bro timre in Baku, lakini chakre kaka noatieko Kibera Fashion Week pokadhie like in exhibition of lewni, but the other artwork nimekuwa nikienda na pia wezi pelekea tu watu hizo staff na wazielewi, lazima upate mali specific mali unazipeleka. Kenya ka se timo Kibera Fashion Week kende. Nyisa matut ko tendre kod Kibera Fashion Week mabendi lero ni samoro nitiere lepige. Kibera Fashion Week ne en platform mar kelo designer man piny ko designer mane level mamalo. Koro like that combination makes designer man piny like to upgrade in their style and market to their fashion. Okiny makawuono kanyalo penje ni lawni nengo ne chal nade kaka designer iuso gi nade? Bech girach. Lewni gi bech girach sana. Ogin lewni mak inyalo like inyalo ruako all the time. Iruako gi once kin occasion yaki ruako gi. Koro lewni gi ogin expensive sana lakini ngato nyalo afford. To marketing itimo nade mar mondo mi usri oko kanya mar mondo mi oganda ng'e ni iloso lewni kido makamagi? Itimo marketing e machal nade? Koro lewni gi and account ginyalo follow on account and then we can discuss the price from there. Kopogre gi mano mbui bende wacho ni intiere kinyis gi kido mbui mage ma intiere gi nyingi ma bende tiyo go de mbui? Ane Instagram Puris Apocalypse, Facebook Puris Apocalypse, number N 07800 78 301. Ne jal ma samoro nyalo dwaro mar mondo mi oriwre kodi mar loso lewni makamagi ma dongero ng'ere kaka collaboration bende rwako? Mtu wote mwenye anataka collaboration akuje tufanye Apocalypse to recycle to upcycle wako welcome. Namba yangu ndio hiyo, bado ndasema 07800 78 301. Kopogre gi mano jomoko bende samoro deher mar mondo mi tiegegi training. Lakini training bende nyalo nero were ma bende samoro nigi talanta gombo kaka mintiere godo? Training watimo ka ng'ato en gi interest. Can gi interest wanyalo timo cause gigi hizi ni vitu zenye youth wanafaa walan wajue wasikue like wako gine mtaa gi idol to ntie kuna zile skills zenye wanaweza pata na in future wanaweza get something through hiyo future. You see the time lewni gi kidwa rwako inyalo rwako kamora mora midwaro kin occasion kin gi show, but it depend ni en showman. To bende government sirikal bende neno ka osebedo ka jiwo kaka artists e pacho kae? Government tim maber nikech nowadays aneno ka gine fashion gi improve fashion at least anna pok natimo ga like fashion like on a serious fashion, yeah. So but government timo like effort, government miwa effort so that sisi kama mayouth tuweze kupata opportunity mob. In kaka rawera mantiere gi talanta nikech ka waneno kintiere gi talanta mopogore youth kata mna rawera man gi talanta oko kacha paro mane madichune? Any skill is allowed and my youth was lose up
wa improve on their skills na gitim gimagiero. Kisetimo gimiero to matundo bro bet. Bende nitiere jonyuol ma samoro in gi talanta kaka rawera, samoro gimoni mar timo talanta ni. Adani los bende gi jonyuol ma nyithindgi nitiere gi talanta. Bende inyiso bende kapo nono ni bende jonyuolgi kapo nono gintiere bende ne girwako. Gimi nyithindgi chance mar timo mora mora ma youth dwaro. Jonyuolna noero gima natimo. To kanyalo penji ni e kind thuolo mabiro nikech magi koro lep future. In be penji ni future ni inenore kanye? Movie star. Nadwaro ni menda bed director mar movie. Furious, wachini mogik kwachiko chenro makama dibedang. Mtu wote mwenye interested kufanya fashion. Fashion ni free as long as uko creative, because industry ina change. So nataka my youth wakuwe part of it, because industry ina change very fast na time pia is moving very fast. So youth tunawataka kwa industry sana, because hapa hivi Kenya kuna venye fashion ina improve. Mtu wote mwenye ako interested na kufanya fashion, kufanya installation, kufanya artwork, wote wafuatilie hizo vitu zao, watajijenga. Furious pokwatieko ne nyikora Mugajuang kapok aloro chenro makama, bende nyalo bedo kipenjori ni lewnegi to gin nade, tirwako gi yo machal nade. Furious Galaxy geki adaro mar mondo mwa malo mar mondo mwatang ne nyikora Mugajuang lewni kido mabende ilos. Ibiro bedo kilero negi bang'e nyikora Mugajuang koselero abiro bedo katiko chenro makama. We wanena kaka lewni makama gichala. Koro mae Afcot walose gi material mopogre. Mae kineno mae motherboard mar computer. Mae chuma, mae material, mae fabric, mae kaki, kasto en gi wings bende. Yeah. Mae mar nyiri irwako gi cinema ma tofauti kata action movie. Yeah. Kineno magi bullets, my trench coat mar snow irwako gi snow. Yeah. Chumbe gi mar blender. Yeah, my fabric kaki magi chumbe. Mar ango lewni. My belt. My kineno en zip. Magi motherboard kendo kifungni. My out mar radio speaker. Ineno camera bende ntie on. Koro mae en mar Pirates. Magi chumbe motherboard. Spark plug bentie. Mae mar Ndiga. Mae mar communication. So mostly Pirates of the Caribbean. Magi motherboard mar radio. Kineno magi chumbe. Pa kuna fan pia kukiwa na joto huko West. Unajipepeta. Hapa ni mali ya power bank, tunawekaga power bank hapa hivi. Alafu tuna install hii. Alafu hapa hivi ndani kuna light. Kuna light inawaka. Ndio hii hapa hii light. Ukiplug so hiyo relay hivyo inawaka through. Betri zao zinakaa hivi. Hizi unajua tulizitoa kwa viatu. Kuna hizo viatu zenye wa China wanajengaga. So tunazibomoa, alafu tunaziinstall kwa nguo. So hii pia ukiwekea power bank inawaka. Kama film recording kwa movie unaweza collect data ukiwa hapo hivi. Kuna motherboard. Hii ni kaki. Hapa kuna installation, mostly motherboard. What yogi motherboard mang'eny sana.
chumbe. Kanga tongeo like solo movie mar solo charging. Watimo charging. Maya bende liel. Ka NTL light. NTL light mane iye. Ka waketo power bank. Kasto oliel. Yeah. Maya chupa mar pi. Kibedo thirsty sana. Timodho. Yeah. Gigi watuango gita. Ma design mae rangi. Spray paint bentie. Launi nen lau maber. Lakini in case of the fashion lazima tuizeeshe. Na ni nguo mpya sana. Sinaona hata last stitches venye ziko. Yeah. Finishing kila kitu iko sawa. So my trench coat. Yeah. Waroko kumantie like baridi mingi. Yeah. Horse riding. Kuna keys. Kuna doli hapa hivi. Inakuonyesha like vitu zote tumetumia hapa hivi ni waste. Like hii doli unaona hiyo separation. Ni kumaanisha ni kitu already ishatumika, ilitupwa. So tunaiweka pamoja. Kuna mabolts. Unaona hizi bolts. Yeah, alafu finishing ndani. So hizi gwara mtu akivaa. Ni lightweight pia bado. Yeah, si heavy hivyo. Kwa kama ni mtu unapenda horse riding, this is good for you. Nyakoro mgajonge kanyibeni makelewe giko mar chenro mar pogore pok mabeni nwarango en mar loso lewni. Nimongere kaka futuristic. Iwinjo kanyo gidongere ongegi kaka apocalypse. Gikanyibeni makelewe giko mar chenro makama. Ne jogo eko mabende diher mar mondo mi onge kit loso lewni makama. Puris ochiwonu namba kanyakla kod mbui mabende oyudore. Orituru masani warar kendo e chenro machielo mar pogore. Nyinga Sharon Ong'ao.